Jodak e gwenge mag Nyati keto ahinya e lokesen ma Central Kadem yuago monj ma kinde ka kinde ma itimo kod repe ka koro gidwaro mondo piny owacho ka okalo kuom duol ma ochung'ne lee mag bungu mondo okonygi e riembo lego. Jojuma nigi ler mathoth. Ywaruok e kind oganda kaachiel kod lee mag bungu ma oting'o repe e subkod Nyatike pod jimbore ka jodak e lokesen ma Central Kadem yuago lal ma ikelo kod repe. Bedo yenam kocho tamo gibiro mai miere gibigi kaw moko gitere other areas mondo bed safe, mondo dhano bendo bed safe, kik human conflict bedie. Repe odak e iye ka nyaka raw nitie ka monyuol man gi nyathi makata nyoro nyithindo manyodhi nam nyo ng'ado ndara kama nuchung'e cha gi nyathine no manyo riembo joma nyodhi nam moduogo. Jodak ma Miuru bende yuago lal ma ikelo kod bimbe kaachiel kod ong'eche ma bende oseyo ka moko kuom oganda osidonyruok ka mwandu bende koro osekethore. Roda Opolo ma jagwego mag Central Kadem era achiel kuom jodak moseyudo lal ma ikelo kod repe ma sani koro kwan go osemedre e gwengego. Dak ka ineno tieng'o kacha tieng'o go sani kata kidhie ka gadieri mar Nyasaye ok itony mok ineno raw gi wangi kama nikech rewe no anam oduogo kuonde gi moyugno pi irrigation no yawe to kochopo nam koro dhi o stop gi bath dala na kanyo to koni owe kalumbe motiye obedo bungu koro rewe no akucho biro ka piny lil to giyudo kaka giwuotho kuonde gi gichiemo nam kucho gi magichame onge koro repe gi gin seche te. Opolo osudo lal ma opogore opogore ma oting'o nek mag jamni kaachiel kod kethruok mag kothe e puothe. Puro nyanye bathe ka nikech pi an go machiegni kanyo koro nyanja no en ni chuno ni wuon parwa nindo oko e puodho rito nyanya nyaka nyanya chiegi koro chwora rito raw asase murite puodho gotieno mondo mi onindo ot bedo tich matek nikech kodhi oninde ot to raw dhi chamonwa puotha no be maka puro te ka nyithinda dhi skul nikech an gi nyithinda 4 ma dhi skul. Jodagi ma Central Kadem mani nyaka sani koro gidak kod luoro kawe kod repe ma bende osebedo ka koro monjo nyaka kuonde ma gidake e sechego mag otieno. Sani en higa bich karaw nonego dhiang' dalana nobiro dipo kama dhok nitie monego dhiang' na follow gigo manang'e ni ne onego sechula gigo dhi kamano nyocha juma mokalo Saturday mokalo kore kaka wuono 1 week jiranda jaduong' mane wuoyo cha raw nyocha konego dhiang' mokadho kadi koro dhok adek raw nyocha kadala ne raw. Ruoth morito location ma Central Kadem Philip Opolo wacho ni oganda mathoth e gwengego osudo lal ma ikelo kod repe mowacho ni kwan gi koro osemedre e gwengego. Ng'ado kata area mar Angugu gotieno kidhi Nyora gotieno wuodhi kokalo sa 3 kidhi ng'ado barabara no nikech rewe opong'e nikech vegetation be pi noduogo oko ma vegetation otie nyaka tie nam miere go joma nie miere ok nyal wuok kata kidhi e choo. Ka opogore kod repe ma sando oganda gwego mag Central Kadem jodak e gwego mag Miuru Bay bende yuago monj ma itimo kod bimbe e kinde ma jumbe 3 ma okalo nyathi ma dweche 3 ne bimni okayo mohinyo marach e gwego mag Miuru. George Juma, Ramogi TV, Migori.